onge, ngima onge, wadhi matek wawinjo matek. Koro kaka wanyalo konyore onge. Baba kok nyal konyo mawuog oko. Kok nyal konyo mawuog oko. To wan kaka jopiny wadhi wuok oko kendo wadok e ng'anyo, joma tho biro tho, joma dong biro dong nikech wahinyore. Baba mondo koro iwinjo ne warito duoko mar the national dialogue, to duoko to nyose wuok, to wan kaka jopiny gima ne wang'eyo mane wamako gik ne gin gik moko abich mane wuoye, to ne wamako gik moko ariyo. Number achiel, the audit result ne gini wang'e ni kelonwa the auditing result ni ng'ama noloyo en ng'a, mano ok waneno. Iwinja. Namba ariyo ne en duoko 8% kaka nyoche en. Nyathiwa onge, mano onge. Iwinjo. Koro ngima to pod ok ber kodwa. Ahinya jomatindo ma dhogi ng'eny. Ngima ok ber kodwa jomatindo. Wahinyore. Koro nye wasewinjo ruodhwa nyoche nowacho ni wa ok ofuwo mondo wawene mondo dialogue okel report. Dong nye winjo ka jakom wuoyo mowacho ni report oseyudo to pok obed kod thuolo mar goye. Dong kanye mwariti? To dong wan wang'eyo ni nyoche ng'ato ne lisasi omako kane wan godo an dinato. To gino naparo ni dhi adres. An ma gik moko ariyogo ema nye akawo ma